E gweng' ma Nyabomo. Oula mane omuomore kawuok e gode ma oluoro Sindo bende okelo kethruok mag mwandu e boma ma Sindo ka puothe eka modhuro bende oula ne oywero. Jamni moting'o rombe, diek, anguro kod gweng' mathoth bende oula nye oyweyo nyaka e nam Lolwe. Waloso achiel kachiel kod Ali Abich ma sani nitiere e boma ma Sindo. Ali, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod weche manyien mag migago. En lit kod kuye e gwengego kendo oyang kanyo ni ringre ang'wen oseyudi, achiel en mar nyathi mathin kendo mwandu gin mago mosekethore kaluwore kod koth mapek to kod oula miwacho ni owuok e gode e alwora mar Sindo. Inyalo yangonwa ni gie lak sechegi ang'o matimore kanyo, jodak wacho ang'o, kony mosechiw to kod gin gik mage mamoko motenore kod masira machal kama. Inyalo miyo ler kotenore kod gigo ma otimore e gwenge mag Sindo manyo timore kwan jogo ma osewito ngimagi, chenro manyalo bedo ni dhi nyime mar manyo mwandu kata oganda manyalo bedo ni oywer kod pi to kod kaka masirano wachore ni otimore e gwengego. Erokamano ahinya mana obiro achiel kachiel kawuok e boma ma Sindo kaende ma entiere kar chudo bura ma Suba South. Mana kaka iwacho no endo en ni odiochieng' manyoro ola mapek mokalo ne omonjo boma ma Sindo ka kaachiel kod alwora mare. Mana kaka iwacho no endo kwan jogo eso ma sani koro osewito ngimagi kaluwore kod masira mar oula mane omonjo gwenge ma Sindo kod alwora mare kaendi osechopo dhano ang'wen bang' ka ringre nyathi moro ma jahiga 7 ne oyudi kawuono e gwenge mag Nyabomo ma bende en achiel kuom tie gode mane pi omuomore kawuok kadonjo achiel kachiel nyaka e boma ma Sindo kaendi kendo kelo kwan jogo ma sani koro osewito ngimagi masira mar oula mane otimore e gwenge ma Sindo kae ji ang'wen. Inyalo paro ni kuom ji ang'wen gi eki nyithindo adek wuok e familia achiel ma sani koro owito ngimagi e masira makoch mar oula mane omuomo gwenge ma koni endi ka wuon margi to ne oresi kendo pod ngimane kamarach mokalo kaluwore kod pi mane omuomore kawuok e gode. Ing'eyo ni boma ma Sindo kae ni en e bwo got kendo nitie gode mathoth mokalo ma oluoro boma ma Sindo kae kendo jopiny wacho ni koth ne ok ochwe e boma ma Sindo kama koro wantie ni kendo mak mana oula mane omuomore kawuok e gode mopogore ma sani koro oluoro Sindo kaendi ema nokelo pek mokalo monego ji adek ji ang'wen kaachiel kod bende ketho mwandu mathoth mokalo mag jodak e Sindo kaendi kaachiel kod gwenge mamoko ka jamni mathoth kaachiel kod puothe bende oula mamuomore ni noywero e kinde manyoro mane koth omonjo gwenge gi eki. Ka ok aketho sa achiel kachiel an kod moko kuom jopiny mane oyudo chandruok kaluwore kod masira mar oula kendo gidwa pimo to ang'o mane otimore. Inyalo chako gi nyingi ting'iso ni achiel kuom jodak ma Sindo kaendi ang'o mane otimore mane okelo masira mar oula e Sindo kaendi machiegni. An iluonga Fredrick Odhiambo, ajadak ma Sindo, a Suba South. To seche mane pi obiro nobwogowa saidi nikech ne wa ne wan Sindo kendo ne wan e yorewa mag ohala, ne wamo nyaka omendewa, to pi noa gi e got kowuok malo ma koth moro amora mane ochwe onge, ma pi nopong'o udi ma nyaka buge mag nyithindo, mwanduwa nodhi, sufriechniwa, nyaka gigewa mag nindo. Koro nyaka gi sani ok wang'eyo kaka wanyalo timo nikech gi sani to koro koth biro manyoto ne koth ok ochwe, sani to koro biro kaka wadhi chako kendo kaka wadhi timo koro wakia, ok wang'eyo kaka wanyalo konyore. Koro e wakwayo akwaya kuom sirikal mar county gi national government mondo gichop gine kaka gino otimre nikech kodhni koro eka biro to got mane obarre cha be pi pod wuoke nyaka gi sani. Koro wakwayo sirikal mondo obi okonywa nikech nyithindo dwa yawo sikul, buge nodhi te gi pi, gimoro amora nyaka certificates mag nyithindo. Koro wakwayo sirikal mar county mondo ochop gichop mondo ginenwa mondo gimiwa kony kaka jo county jo Suba South mano oyudo tabu nikech pigni en pi en pi mok mol ga pile ka pile to kawuono no nyoro nobwogo ji kobiro abira apoya nono ma nyithindo mane oyudo e wang' dei seche mane obiro no moko nodwa tero ae sechegi nitie joma notho mamoko pok oyudi moko oseyudi moko tho e familia achiel. Koro wan gi tabu sani koth korka biro akwayo sirikal mondo okonywa kaka jo Suba South nikech wan be wagolo osuru kaka jo Suba. Wakwayo kony kaka jo Suba South e village mar Wadiang'a. Pi noywerowa. Koywago ni mar drainage ma osebedo marach Sindo kaendi ma samoro ne omiyo oula ok oyudo wang'e mondo odonj e nam okelo lal maduong' kamaendi e boma kaendi. Sani asedak Sindo ka higni mang'eny to gima notimore nyoro drainage system ma Sindo rach nikech gin oloko mathindo thindo to lowo nosedinogi koro pi ok nyal kalo madhi e nam to gima nokonyowa mokwongo ne wachiegni gi nam koro pi ne ringo kadhi e nam to nikech drainage system ma Sindo rach koro wakwayo county government mondo gikaw thuolo mar loso drainage ma Sindo mondo mi Sindo obed kama pi nyalo ringo kadhi e nam. Wakwayo kuom ng'uono county government, governor Mama Wanga. Konywa nikech pi koth korka biro wadwa dhi tho. Wakwayo kamano. Ibiro chako gi nyingi tikisa kapok watieko en pek mane mane oula ne okelo ne jodak ma Sindo kato kit mwandu machalo nade mane odhi e nam kaluwore kod masira mar oula mane omonjo odiochieng' manyoro e Sindo kaendi. Aduoko erokamano, nyinga Joseph Opiyo Okidi. Ne johala ma ne oula koth pok ne ok ochwe ma koth koro kony mondo obi mapiyo piyo kaluwore gang'o kapok oyaw skunde mang'eny manyalo wacho jowetena be nitiere. Mano en achiel kuom jodak ma Sindo kaendi kendo giywago tieko sekta u kaendi wacho kaka jo bodaboda nitie lal maduong' manoyudo kotieko en ang'o monego bed ni sirikal timo kaluwore kod kony monego bed ni chiwo ne jodak ma moyudo lal kaluwore kod masira mar oula. Wan kaka jo bodaboda wan gi lal maduong' nikech apikni wa nyodhi mapata sani an ating'o ki to aonge apiko. Apiko na nie nam makwayo sirikal mondo okonywa kaka jo bodaboda. Mar ariyo nderni manyo waringe ochot te. Wakwayo sirikal mondo obugnwa ndara kaso drainage ma Sindo bende olosi. Wasebedo kwaywak higa ka higa to gini medo mana nyang'. Daraja mogernwa ni tin ok onyal ting'o aora ni kamol maber. Erokamano ahinya mano ywak ma jodak ma Sindo ka ni ka kendo pod wago tak e boma ma Sindo ka mondo wang'e ni to en pek mane mane masira mar pi mapong' kendo muomore okelo e boma ma Sindo kaendi ka waneno ka pod en wach mapek ahinya ka koth bende biro kaendi kendo jodak mantie e boma ma Sindo ni kod luoro ni oula nyalo medo monjogi kaluwore kod koth madhi nyime kod chwe kod gwenge ma pacho. Ka ok kamano to abiro duoki e studio mondo idhi nyime kod twak weche manyien mamoko ka warwakore Sindo kaendi mondo wang'e ni to en kit pek mane mar oula ma oula ne okelo ne jodak ma Sindo kaachiel kod alwora mare.